Niluongo kacha Omari Nash gi PapaT. Mi post miwacho ni jogi gin gay. Nitie video ma PapaT otimo mano release poko ka 1 week. Kami nafasi rate ne video ni from 1 to 10 inyami percentage. Acha 1 anyalo miye 45%. Kichango. Thum mit. Lakini yudo ka tuje gik moko manyien minyalo golo go video. Ok ni itimo kama yani ng'ato timo kama video jogi osefail kaluwore gi kuma ne Kofi oweye. Onge ng'ama ne timo video maingo Kofi. Kaw time ni Kofi kendo riembo wuoyi. Kaw time ni bede gi time gimoro ma unique iwinjo. Tim ok ni miele faras. Go abale swimming pool mago tinde ji otimo iwinjo. Madhe yarok gi kongo mago tinde ji otimo. Time ng'awe uru videos ma unique, yani gole video ma unique mapok ne owinj kumoro amora. Iwinjo, yani mapok none kumoro amora. Iwinjo. Okay. So uniqueness moro amora. Okay. Ntiere post be mani post. Kind niluongo kacha Omari Nash gi PapaT. Mi post miwacho ni jogi gin gay. Maka gitamore. Tinyalo follow gima ne gitime gari. Adier mar wach ni PapaT go Omari Nash gin gay. Omari ok ng'ama ber. Omari ok ng'ama ber. Ne wan e launching kibos. To kit kaka na dhi aduong'o ni gima naneno. Giduong'o gari. Aduong'o gari. Bor korie chiemo nagoni mbaka. Okay. Nyathi nyawanda chiemo nagoni mbaka. En adier ni gima ne ndiko ni. En gima true. An bwana ng'ama buoga onge. Mano gima adier. Mano gima adier. En adier. Mano gima adier. An akia riambo ni ng'ato. Okay. Mano en pacho tamo wang'mogo ni noneno. Mano gima naneno gima naduong'e gari bwana. Ok danga tu. An ng'ini ka an gi pesa tan gi pesa na moromo. Ok abiro gi gimoro ni ng'ate moora. To in ifeel nang'o jogi gin celebs wete gi seche miketo gicha bedo open e Facebook kama ji te neno ni Omari Nash PapaT un gay. How do you feel about this? Irpani kani imanyo koro gin celeb koro le. Yeah, koro imanyi gi at there nini. Onge ng'ama nyalo bedo celeb. Wuo kod gini bwana. Onge ng'ama nyalo bedo celeb manyalo yengo jawari Yesu Kristo. Kata ni paro mana ni ng'eri. No. Yesu emo ng'ere e piny mang'eny. Yeah. Iwinjo. Jok moko jotelo biro no ong'ere mana e Kenya, East Africa. Lakini kata ni mbed mana celeb ni kori celeb. Gima nyaka ipar ka nitie celeb moyingi. Iwinjo. Nitie jawari Yesu Kristo mana celeb ma jopiny ng'eyo. Koro wek timo gik moko ni koro in celeb ni koro kama Yesu kwanza Yesu celeb maonge kata bonsa maonge ko lichre en kata video mosegolo onge kata di kata je. Okay. Otamo wang'mogo kindi gi MCs mamoko. Sana kwa specify kindi gi ex Japan chalo nade. Benti winjruok e kindu. Lede dongo. A Japan ber, Japan nyalo kwano kaka fadhina. Wan winjore. Japan jakano. Ajakano. Kwanza bende an gimo inspire comedy en mana Japan mina. In Japan kan lindo sky to gine mana Japan ema okungo bedo MC mar Enda. Koro abende gina winje radio to koro ngine awinje radio maduga nene kahinda. Koro ngine radio no kapogra go. Koro abende wi odhi obed matek e skul ni bwana bende ex Japan ong'e ang'ama ong'ere bwana. Ang'ama ong'ere ang'ama nyaka ng'ama lendo radio ong'eyo. Ang'ama japengi no ong'eyo, ang'ama kwata gi no ong'eyo. Koro kiburi moro donjo ni. Okay. Japan man godo maber. Okay. Nitie gimodongo sogoero ga wacho to ojalunga notamo. Wodo kana otamo timo omba. Odongo rifa mondo ine miwachi timo omba gi koso ine morify ga kaka timo omba. To timo omba gi gin joma chalo nade? Timo omba en ng'ama for example ka wabiro warado kama iri. Ngino onego bed ni ka warado samoro
to anena mbaka soda moro matin onego bed ni kata ka warado tinyieo na soda kiny kendo kata kachaka gochona wacho ni an gi soda moro kar kae wagochne Riko cha we agochne Riko cha awacho ka Riko an kuma kama apende bi ok niya en Riko ni mae uradi kawuono kuon gi ring'o uradi kiny kuon gi ring'o mano timore ne artist gi jolendo ibiro ni jalendo ng'ato kaka Silas onge ok marach lakini ng'ato kaka Silas kokioro ne pesa to ok bigo ang'owa ok bigo thumbi mano mana example wakawacho notimo kamano kokioro ne pesa ok bigo thumbi iwinjo koro magi mana ni jo radio be nyaka ng'e to sami oro igocho ni mai Riko dong koro iwinje ni awinje agoye ni papa dong koro anyone to papa warat nang'o kwa kanyo to ginis moko kata ariyo iwinjo suru kako goye dichiel no ok chak goye nyaka inyiew gini koro mae manolo dongo koro mane gima nolo mang'ana koro timo yani saa mokwa ka ng'ato mi kiling thi kotuni bwana mang'ang'ani wacho niya Silas wacho ni bwana ng'acha bwago ni thumbi ni ring to gol iwinjo oling thi ai gima be adwa ni ma adwa no dhi radio stations te presenters te kik goluru gimoro e pachu an gi ng'ama nigi dala an gi dala no be an gi dhako gima wacho to awacho makata en ang'o kata rach an ahero gamo na nyisi ng'ata adier gima nyaka ung'e ok ochuno radio for example radio all radio stations te all television networks te ok nyal run without music ok nyal mabende ber kaponi go thumi to gin magi chuli mano point maler mano point ok ochuno ni ok ochuno ni apenji haya ero nok itero thum Riko nok otero thum koro thum radio ling koro nego bed niya gini en ga konyruok ok omino ni koro ok en ga gima mochuno ni koro nyaka igo thum ng'ato en gima ochuno nikech ang'o radio ok nyal run without thumbich koro ok nyal run koro mano gima nyaka ung'e ga sama pok ikwa ng'ato pesa nago thumi bed gi mane pachi erokamano tamo wang'mogo wuodo kana kuom thuolo mari mikawo mondo idhi e show mar wacha show iwacha kendo watieka yok ni next time kwachak wayudo nafasi mang'eny tibiro yudo nafasi ibi wachak wagoye mbaka adwoko erokamano be weche ng'eny sa ma koro ng'adowa weche ng'eny but mano gima nyaka key point weche ng'eny mapod kwarado tibiro wacho mondo koso nitie ng'ato man gi penjo manyalo penja kapok awuok ng'ama nigi penjo to kamera penji tok kamera ng'ama nyalo penjo gionge penjo ma gin go te gisewacho ma asepenjo ma watieko. Ero kuru kamano.